ka. To magi e gik ma wawacho ni duoko geno e tich maduong' ma commission ni nigodo nikech ka japiny ma pok nogoga kura ageno ni bwana no to osego kura to nitie nyithindo mang'eny ma pok nogo kura to gin ema nyinenogi e ndara koro konegi ni kura ni en gima ber to konegi ni kuchgi ni kata ka gigoye to duoko madhi wuoke en duoko ma nyaka giyiego to kapok giyie gi duokono to nyaka ging'e ni sama idhi e booth kacha to in kendi in ema iyiero ng'ama itimo ang'o ng'ama idwaro emomiyo gima wadwa lose miluongo ni voter education Obro kawo ting' mapek nikech kaka ipuonjo ji e kaka giwinjo wach te kaka gibedo medo gi geno e gima ipuonjogie. So commission ni nigi ting' mapek kabisa kabisa. Nikech ji ng'iyogi to mana kaka Fred wacho to ikoni to jadolo manyo oyud koyugi ni to koro oduogo e altar ka to ero kwawa ng'uono osechiwore ni koro nyo otimo marach oluoke gi remb nyarombo kendo. To kit miel ma pod omielo e praise and worship ka dak chalnwa. Sasa naenda majuu. Eh, bas dak chalnwa. Mage to ma ji pod ni godo. Emomiyo puonjo ji ni en ting' maduong' kabisa. Ting'e ni bende e puonj ka nikech samoro ajayudo ga nafas mar puonjo ji gigwa mwatimogi. En ni inyalo bedo gi puonj maber to in in japuonj aina mane? Mano bende nitie. Nikech lesson plan itimo maber, syllabus ber, schemes of work in go maber, lakini kidhi ichung' e mbele nyithindo ni idwa puonjogi, kidhi ichung' e mbele students ni idwa puonjogi, bende ging'iyi ka japuonj maratiro ma gima idwa puonjogi ni gidwa winjo. Koso gin gibet e klas nikech ne en such home science to japuonj osebiro to japuonj nyaka kaw dakika ne 40 to kosetieko to gibano buge home science gitimo ang'owa gitieko go. Girito lesson machielo. Mago bende nitie. So nyaka gi structure gi maber. Nyaka ging'i ni to gi map Kenya ka e. Ni to nitie oganda machalo kama wadwa puonjo nang'o. Nikech adiera makende George, en ni puonj midwa dhi timo Masawa ka opogore gi puonj midwa dhi timo Rift Valley. To opogore gi midwa dhi timo Mombasa. To gi midwa dhi timo Kaluo. Ma kibukri ni idwa tero template achiel ne midwa puonjo godo jogi te, tiaye nono. Rang'iny mar geno be opogore.